somo wadonje ma otenore kod weche doho ma Nairobi kiny biro ng'ado bura ka japari ma itudo kod koto jaket mwandu moro ni gibiro uso ne mula madirom $67.3 ibiro med geng'negi kata oyo. Achijego ne omaki chieng' ngeso kama bende apedha manotime utegi ne oyudo magina kod Lisa Sibura ma uwacho ni ne giyudo e tok chik. Gin timbe ma obila wacho ni osemayo joket mwandu mathoth mwandugi. Mula, mabandia. E desendo obila ma Nairobi, jofwamb weche ne obedo kod thuolo mar neno kendo yudo maling' kaka kuo ma otimo newani ithoro tim. Following a complaint by several foreigners that they had been duped into buying what they believed was a gold consignment. And after having their money taken away from them and later being led around across the continent all the way to Nairobi, where they're told their gold consignment was, and thereafter realizing that they have been duped. Monj manyo timore gi kodira ya paro se maki kendo ma ochope nyimdo ka itudo koda ketho marobadho marohala mar goldi mabandia. Obila wacho ni jodito mag kuoni nyaka sani ma ukomge oyang kaka Bruno Otieno Liende mabende ong'ere gi nying mar Oyugi kanyakla kod jago machielo ma nyinge Steve Seth Okute. Nonro margi wacho ni Steve Seth Okute oken jago manyien e ohala ni. Kaido mapacho kaendi no yangore ni Okute mabende ne olaro kom od bura makarachwenyo e higa mokalo kane odonjo e diero mar ODM pod ni kod buche mamoko ma osebedo kamiene kotenre kod ohala makama. E higa mar 2020 Okute ne omak kod obila kaluwore kod ohand mula mabandia manyalo romo $21,000,000 ka en kod ji mamoko 4 ni ne gimayo jaket mwandu moro ma japiny Niger. E higa maluwe mar 2021 Okute ni nochako mak kendo e ohala mana mano mar mula mabandia ka ne gimayo ja ohala moro ma Italia siling maromo $19.5. Komachielo Bruno Otieno Liende bende nonro wacho ni oken wendo e kuo machal kama. Otieno e higa mar 2021 ni tude koda wach mar mayo jaket mwandu moro ma piny China omenda maromo $727,000. E burano Otieno kod jomoko ne owuondo jaket mwandu no ni ne en japiny DRC Congo kendo ni en kod kambi moro mane kunyo mula. To bende mana kaka nyawadgi Okute, Bruno Otieno ne olaro kom mar kar chung' od bura Masuna East e yiero ma higa mokalo kaka jachung' mane ok ochung' kod bura moro amora kata independent candidate. Kaluwore kod obila manyaka sani timo nonro, ji mani kod teko mathoth kata mbiye sirikal kama oting'o kod ka jood bura osetemo miyo gi mit bilie mondo mi giwe luwo achijego kendo giwegi thuolo to kaachiel koda weyo jogo mabende omak gi godo. The unit dealing with this investigation is new, and as they say, new brooms sweep clean. So the scope will widen to go for other transnational and international culprits, likewise to face the law. Achije mamoko ma maka itudo kod kuo makama oriwo koda ka jago manyige Samuel Waithaka, jago manyige Kaisarios Loams ma en japiny Greek, Odhiambo Tobias Patroba, Okech Moses, Patrick Mugabe, Elisha Mbandi, Teddy Zamora kanyakla koda Siva Sakthi mabende en japiny mar India. Obila bende ne oyudo achije kod bunde mag $1 kaachiel kod Lisa Sibura. Bunde ma iwacho ni lesen magi ne oserumo to gi mamoko bende noyude tok chik. Other than maybe the firearms being illegally obtained, we shall further inquire as to whether these firearms are properly licensed and they do a ballistic search, whether they have been used to commit offenses or other offenses within the republic. Obila to kwayo doni mondo mi omed geng'one achijego kuom thuolo mandala par ka nonro pod dhi nyime. Ken Muga, Ramogi TV.